Nichope nang'o? Dipo ni nisome koso in bende idonje mana gi osiepni kata watni moro nosiemonigo? Mokwongo ahero gik mabeyo. Ahero bet kama ber, kama ler, kama ondisore. Gimomiyo nadonjo e tijni en kamaendi. Diere moko chon nomiwa tij pidho flowers e kanisa. Koro nwatemo pidho flowers mabeyo beyo nikech ne wantiere gi garden moro kanyo matin. Koro ne watemo mondo wakete onen kamoro maber. Koro nwatemo atema kamano gi flowers mopogore opogore, yiende to gi moko bende ma fruits. Koro bang' dweche to waneno ka kanyo kendo koro olokre kama ber. Temo osiepega moko onyisa ni, ah, Nyasembo kara gini inyalo anyala timo e yo makare, ok itemane. Koro kamano e kaka nadonje e tijni endi mar duso alwora. Erokamano. Jeff, in bende miwa sigandi machuok ti gik nade e ohala ni mar duso alwora kapok